Oyawore nyakwara mogi kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' tich abich tarik 13 dwe mar 11 higa mar 2020. Makeloni chenroni kaka pile en an Chris Owino. An kod oboke adek: The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Kendo thor mar wach oboke mar The Standard en ni Uhuru pushes for consensus. Uhuru pushes for consensus. Ker Uhuru Kenyatta nyoro tiyo kod thuolo mare mar twak kod oganda ma pacho kae kata State of the Nation address e nyim od bura maduong' ma pacho kae, kendo kwayo jotelo mopogore opogore ma pacho kae mar mondo ket kwe kod winjruok e kindgi, to moloyo e wi report mar BBI. Ker Uhuru Kenyatta nyoro tiyo kod thuolo mare mar State of the Nation address e jiwo jotelo mopogore opogore ma pacho kae mondo ket kwe kod winjruok e kindgi, to moloyo e wi report mar BBI. Kanyoro twak kod piny e nyim od bura maduong' odiochieng' manyoro, ker notiyo kod thuolo makamano mar nyiso ber ma piny owacho mare osechiwo ne oganda ma pacho kae, okang' ma piny owacho mare osegoyo kuom thuolo mar higni 8 ma gisebede loch, kaachiel kod kwayo jotelo mopogore opogore mag siasa ma pacho kae mondo oket e nyimgi weche ma chando oganda ma pacho kae to ok moloyo dwaro margi giwegi. Ne okwayo jotelo mondo obed piny kendo otim twak kendo winjre, to moloyo e weche machando oganda ma pacho kae, ahinya ahinya to e wi report mar BBI. Ker bende nyo tiyo kod thuolo makamano e lando kwe e kind jotelo, kwe kod winjruok e kind jotelo ma pacho kae. Bende notiyo kod okang' makamano mar lero Agenda 4 mar piny owacho mar Jubilee, kaachiel kod loso e wi chal mar weche somo e pacho kae, kama nyo onyiso kendo ogolo chik ne jatend migawo mochung' ne weche mag somo e pacho kae, ngire George Magoha, mondo olos lai manyien mar somo mar higa 2021 kuom thuolo mar jumbe 2. Ker bende odiochieng' manyoro owacho ni piny owacho mar Jubilee dhi miyo weg ohala matindo pacho kae thuolo mar higni 2 mar koso chulo oshuru. Ker nyoro owacho ni jo ohala matindo e pacho kae ibiro miyo thuolo mar higni 2 mar koso chulo osuru kaka achiel kuom chenro mar dongo ohelni magi e pacho kae. Mano nyiso ka in ja ohala ok ibi chulo oshuru kuom thuolo mar higni 2 kochakore e chak higa manyien. Mago moko kuom weche manyo ker oloso e kinde manyoro twak kod jopiny e State of the Nation address e nyim od bura maduong' ma pacho kae, mano Parliament Building. Itoboke mar ariyo loso e wi ywarok momako duol mar Kenya Universities and College Central Placement Service mano KUCCPS e wi chenro mar golo tich jata tije maduong' mar KUCCPS e pacho kae, migosi John Muraguri. John Muraguri e jata tije maduong' mar KUCCPS, kata kamano duolno nyoro gole oko e lemo makamano kendo gwelo nyadendi Mercy Wahome kaka jata tije maduong' mar KUCCPS e pacho kae e yor kojolo, gino ma osekelo ng'ur kowuok kuom jolony e weche mag somo e pacho kae. Itoboke mar adek loso e wi tho mar ker machon mar piny Ghana mano Jerry Rawlings, manyoro ong'ielo rengo odiochieng' manyoro. Ker machon Jerry Rawlings en ker machon mar piny Ghana, kendo ipare kaka jatelo mane okelo demokrasi e piny mar Ghana. Jerry Rawlings ne ong'ielo rengo odiochieng' manyoro, kendo ipare kaka jatelo mane okelo weche mag demokrasia e piny mar Ghana. Nind gi kwe Jerry Rawlings. Itoboke mar 4 loso e wi weche manyoro ker Uhuru Kenyatta owacho odiochieng' manyoro e kinde manyoro chiwo State of the Nation address, to moloyo e wi Agenda 4 mar piny owacho mar Jubilee, kama nyoro owacho ni ponono piny owacho mar Jubilee ok bi yudo thuolo mar keto e tim Agenda 4 mage, kata kamano gidhi keto foundation mar neno ni telo mabiro dhi keto e tim Agenda 4 kendo bero chal mag
oganda ma pacho kae. It oboke mar auchiel, johala matindo omi thuolo mar higni 2 ma ok gibi chulo oshuru e pacho kae. Ker Kanye twak kod oganda e kinde mar State of the Nation address odiochieng' manyoro, nyoro wacho ni piny owacho mare biro miyo johala matindo thuolo mar higni 2 mar koso chulo oshuru kaka achiel kuom chenro mar konyogi mar bero ohala maggi to moloyo e kindegi mar tuo mar COVID-19. It oboke mar 8, ker nyoro onyiso kendo ogolo chik ne jatend migawo mochung' ne weche mag somo e pacho kae ngire George Magoha mondo olos lai manyien mar somo mar higa 2021 kama nyoro wacho ni jopuonjre duto kaachiel kod skunde duto e pacho kae ibiro yawo ayanga kochopo dwe mar 1 higa manyien. Kendo nyoro wacho ni piny owacho mare dhi gero classes kaachiel kod dormitories maromo 12,500 kapok ochopo dwe mar 1 higa manyien kama skunde duto idhi yawo e pacho kae. It oboke mar 9, bishops mag od lamo mar jokopere mano Catholic bishops okwayo mondo tim lokruok ewi report mar BBI ka giwacho ni report mar BBI dhi miyo ker ma pacho kae mbi mapek ma inyalo tiyo kod e yo marach. Bishops mag Catholic dwaro ni otim lokruok ewi report mar BBI ka giwacho ni report mar BBI omiyo ker teko mang'eny, gino magiwacho ni ker nyalo tiyogo e yo marach e kinde mabiro. Kendo ne giwacho ni nyaka tim lokruok ewi report mar BBI to moloyo ewi teko momi ker ewi report makamano, ka giwacho ni kopo no otim lokruok ewi report makamano to gidhi kwedo report no mar BBI. It oboke mar 12 loso ewi trains manyien manyocha oyaw ayanga kod ker Uhuru Kenyatta e pacho kae. It oboke mar 14, 15 nyaka 17 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo, weche mag ohala kaachiel kod weche mowuok e doho kama jatend migawo machon mochung' ne weche mag chike kendo jaod bura machon mag Eshugu Nyadendi Martha Karua nyoro odhi e nyim doho kendo donjo ne duol mar Judicial Service Commission kuom ne golo e tich judge miluongo ni Justice Lucy Gitari e yono ma ok ler. Ne odhi nyim doho kokwayo doho mondo owit chenro makamano oko. Oboke mambalang' mar Dusa mar Pulse Magazine be nie oboke ni mar The Standard. Inyalo nyiewo oboke mar The Standard mondo isom Pulse maloso e weche mag Dusa kaachiel kod weche mag jothumbe ma pacho kae kaachiel kod jogongolo ma e pinje ma oko. Tok oboke mar The Standard en weche tuke kama klab mar FC Barcelona nyoro dhi donjo ne jatugo margi machon Neymar Junior ka giwacho ni ne gichulo Neymar Junior omenda mathoth e kinde mane oriwore kodgi kowuok e klab mar Santos mar piny Brazil, kendo gidwaro Neymar Junior mondo chul FC Barcelona omenda maromo bilion 1.3 ma iwacho ne ochul e yo ma ok owinjore e kinde mane owuok e klab mare mar Santos mar piny Brazil. It oboke mar 46 nyaka 47 loso ewi tuke mag AFCON kama iwacho ni tim mar adhula maduong' ma pacho kae Harambee Stars sani koro nigi thuolo matin mar qualify kata dhi nyime e tukego mag AFCON mag higa mar 2022 mabiro bang' ka Harambee Stars ne okamodhi mar gol 1-1 kod piny mar Comoros. Nyaka sani Harambee Stars osetugo tuke 3 mag AFCON qualifiers kendo kuom tuke 3 go te gisego draw kata gisego kamodhi mar gol 1-1. Ne giwuok kamodhi mar gol 1-1 kod piny mar Egypt, gol 1-1 kod piny mar Togo kendo gol 1-1 kod piny mar Comoros. Ma omiyogi tich matek e qualification mag AFCON ma higa mar 2022 kendo iwacho ni nyaka gilo Comoros chieng' Jumapil e kinde ma gidhi rakore kod piny Comoros e pinyno mar Comoros. It is a must win game for Harambee Stars. Wan wakwayo ni gimana hawi maber. Oboke mar 2 wan kod oboke mar Daily Nation kendo thor mar wacho oboke mar Daily Nation en ni I have seen the future. I have seen our future.
Ker Uhuru Kenyatta nyoro owacho ni oseneno nyime kendo oseneno mbele kendo kaka oneno ni mbele ber to moloyo kod report mar BBI. Ker ne owacho magi kinde mane ogolo twak mare ne oganda ma pacho kae kata State of the Nation address e nyim od bura maduong' ma pacho kae kata Parliament building, kendo ne owacho ni oseneno nyime kendo mbele ber to moloyo gi report mar BBI. Ker ne owacho ni en kaka Moses e Biblia ma odhi konyo oganda ma pacho kae mondo ochop Canaan, kata kamano ok obi tero gi Canaan. Koro penjo en ni to ng'ano madhi bedo Joshua? Kech Moses e Biblia ne okonyo jo Israel wuok e piny Misri, kata kamano ne ok okonyogi, ne ok oterogi nyaka the promised land. Koro penjo en ni to ng'ano madhi bedo Joshua madhi tero oganda jo Kenya nyaka Canaan? Ker nyo wacho ni en Moses kendo oseneno nyime kendo nyime ber. Nokwayo oganda ma pacho kae mondo oket kwe kindgi kendo kwayo jotelo mondo winjre kendo twag ewi report mar BBI, kendo kwayo oganda ma pacho kae mondo odhi nyime kod tiyo matek mar neno ni giloko ngimagi e higni mabiro. Ito oboke mar 4 pod loso mana ewi twak manyoro ker ogolo e nyim od bura maduong' ma pacho kae kinde manyo chiwo State of the Nation address, kama nyoro wacho ni oseneno mbele kendo mbele mar piny Kenya kod oganda ma pacho kae ber to moloyo ne okwayogi mondo gikadh report mar BBI, giket kwe e kindgi, giti matek kendo kik giyie mondo oket pogruok e kindgi kod josiasa. Bende nyo okwayo josiasa mondo oti kod thuoloni mar twak kendo keto winjruok ewi report mar BBI. Ito oboke mar 5, ker bende nyokawo thuolo makamano mar kwayo jo od bura maduong' kaachiel kod Senate mondo okadh bills mag BBI kendo ginene ni gikadho report mar BBI, kane owacho ni BBI ema dhi kelo konyruok ne ogendini duto ma pacho kae. Ito oboke mar 4, ker nyogolo chik ne jatend migawo mochung' ne weche mag somo e pacho kae Ngire George Magoha mondo olos lai manyien mar weche somo mar higa 2021 kuom thuolo mar jumbe 2. Ker bende ne owacho ni piny owacho mar Jubilee dhi gero classes manyien maromo 12,000 kaka achiel kuom chenro mar chopo chike mag migawo mar thieth mar kedo kod tuo mar COVID-19 to moloyo mag social distancing e skunde ma pacho kae e kinde ma idhi yawogi dwe mar 1 higa manyien. Ito oboke mar 7 loso mana ewi State of the Nation address manyo timre odiochieng' manyoro. Ito oboke mar 8, bishops mag od lamo mar Catholic kata Catholic bishops nyoro kwayo mondo tim lokruok ewi report mar BBI to moloyo ewi chapter momiyo ker teko mathoth. Ne giwacho ni BBI omiyo ker teko mathoth kendo nyalo miyo bed imperial president, mano president man kod teko mathoth manyalo tiyo kod teko go e yo marach. Ito oboke mar 9, yawago moseng'ielo rengo kaluwore kod masira mag apaya pacho kae thoth gin jogo mawuotho kod tiendgi kata pedestrians. Iwacho ni jawago moseng'ielo rengo e masira mag apaya pacho kae thoth gin jogo mawuotho kod tiendgi kata pedestrians. Ito oboke mar 10 kod ito oboke mar 11 loso ewi kwan mamalo mag oganda magamo kute mag COVID-19 e pacho kae kanyakla kod kwan oganda matho e pacho kae kaluwore kod tuo mar COVID-19 e pacho kae. Ito oboke mar 11 bende duol mar KEMSA sani koro osechako chenro mar chiwo mask manono ne oganda ma pacho kae maonge kod nyalo. Duol mar KEMSA dhi chako chenro mar chiwo masks manono maonge chudo ne oganda ma pacho kae maonge kod nyalo. Ito oboke mar 14, 15 nyaka 16 gin weche mag ohala, pach jondiko kaachiel kod pach josomo nyaka weche mowuok e counties kaachiel kod weche mowuok e pinje ma oko. Tok oboke mar Daily Nation lose ewi weche mag thieth kama migawo mar thieth wacho ni NHIF ok nyal chulo bills mag tuo mar COVID-19. Okumba mar NHIF ok nyal chulo bills mag yawago ma osegamo kute mag COVID-19 e pacho kae.
Oboke mogik wan kod oboke mar The Star. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star, kendo thor mar wacho mach e oboke mar The Star en ni "This is how my legacy will look like," says Uhuru. Ker Uhuru Kenyatta nyoro wacho ni oseneno kaka nyime chal, kendo wacho ni piny owacho mare biro timo duto manyalore mar bero ngima ogendni ma pacho kae, kendo ne owacho ni skunde idhi yawo higa manyien, kendo kwayo jood bura mondo kadh ripot mar BBI. To oboke mar ariyo, migawo mar thieth owacho ni okumba mar NHIF ok nyal chulo bills mag tuo mar COVID-19 ne jotuo mosegamo kute mag COVID-19 e pacho kae. Ne owacho ni biro chuno okumba mar NHIF mondo ogol omenda maromo bilion 22.5 eka ochul bills mag COVID-19 ne ogendni ma pacho kae. Ito oboke mar ang'wen, Ker Uhuru Kenyatta nyoro kwayo jotelo mondo oket winjruok e kindgi kendo okadh ripot mar BBI. Ito oboke mar abich, jotelo mopogore opogore nyoro golo pachgi ewi State of the Nation address manyoro gol kod Ker Uhuru Kenyatta odiochieng' manyoro. Ito oboke mar auchiel, Catholic Bishops kwayo mondo tim lokruok ewi ripot mar BBI ka giwacho ni ripot ma kamano miyo ker teko mathoth monyalo tiyogo marach e kinde mabiro. Ito oboke mar abiriyo katieko, MCAs dwaro ni otim lokruok ewi ripot mar BBI kendo omigi teko mathoth mar tayo Ward Development Fund mokel e ripot mar BBI. Nyaka Ramogi gimoro amora man gi chakruok ne nyaka bed kod gikone. Mano bende makelowa giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Ibed godiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.